gima rumo. Wach ma bende adwaro ni bende ichaki mulnwa en wach matiyo koda yedhe ma meroji ma bende lwenyo osebedo kendi e pacho ni mangima ka bende riwruok mar Nakada kedo koda wach ni ten achiel kuom gigo ma bende iwacho ni nyayo landruok mag kute mag ayaki. Bende utiyo koda riwruoge kaka Nakada mar geng'o tiyo gi yedhe ma meroji kendo landruok mag kute mag ayaki? Erokamano ahinya, wasebedo wan gi chenro mopogore opogore programs matiyo kaka Naya Kenya mosebedo ka temo mondo wakony rowere mondo gibed ka gitiyo gi yedhe ailago. Koro gima oseyudore ni ng'eny joma tindo sani gitiyo gi yedhego ahinya. Kendo sani kata kidhi e community kata informal settlements kata wach kata ni idhi Obunga kata idhi kamoro kata e community Homa Bay kata Migori kata Siaya, iyudo ka kata chief koni ni sani wach kaka yedhe machalo kaka nyasore gago mago sani wang'iyo godo, to ging'isi yedhe ma kiwinjo tiparo ni mago yedhe mineno anena samoro e TV mokipar ni ng'ama rawera nyalo tiyo godo. To aparo ni joma tindo be sani nigi uwezo mar dhi ma giyud pesa gimoro matin, koro ginyalo konyore godo kata ginyalo tiyo godo mondo ginyiew yedhe gi. Mondo koro gitiyo godo ka giendelea godo nikech sani be onge tich. Koro sama onge tich no, gimoparo apara e pache en yudo pesa matin moyudo no, odhi onyiew godo yath modwaro tiyo godo no, koseyudo to mano bas. Koro aparo ni wasebedo gi chenro mopogore opogore, kwatiyo gi chiefs, kwatiyo gi jotendwa ma e gweng', kwatiyo gi jodongo mantie e gweng' gi jonyuol moko mondo watem mondo wakonygi ka wasumo paro kaka wanyalo konyo rowere gi mondo gibed joma dongo e yo makare. To kachiel gi Nakada be migawo mar polis bosekonyo ahinya e yorno. Kawuoyo kuom kaunti wa ma Kisumu kae, wasebedo gi projects mang'eny kata chenro mang'eny mwatiyo gi polis mondo wakony mondo kaka rowere tiyo gi yedhe maricho kata yedhe ma mero gigo mondo dok piny. Erokamano ahinya. Sani gintiere dala kendo giwinji gibet kod janyuolgi, jokanyo mopogore bende nitiere, wane kodgi